Ting mane ma kanisa nitiere godo kod kuonde lamo mopogore opogore ahinya nyate rieyo nyithindo masani nikech kinde machon wang'eyo ni nyithindo ne dhi e kanisa wacho ni e kanisa kacha kidhiye ibo puonji timbe moko mabeyo tibo bedo machiegni kod Nyasaye kendo ngimani bo dhi e yo makare. Kata kamano kwang'iyo rowere mag Gen Z masani pachgi nyalo bedo nopogore kod mano machon. Kanisa kod kuonde lamo ting margi en mane kalore ni gin bende no wach ni wejo bed ni ginywako lwedo kata gin achiel kuom jogo winjo bed ni nywako lwedo en no rie nyithindo masani. Joyce giman go kod chir to en ni Nyasaye ni Nyasaye kendo Nyasaye ok lokre kendo Nyasaye nyalo timo gik moko mahono. To amor ni kanisa mang'eny sani koro ong'eyo ting magin go kendo nitie mang'eny mosewuok moketo chenro ma gitemo mondo gikony go rawere kendo inwang'o ka kanise nitie kod sani gisepogo lemo joma dongo, joma tindo, joma rawere, inwang'o ka jok manigi dwaro mopogore opogore. Koro kanise go eko inyalo yudo ka ok ging'eny ahinya to pod gintie kendo pod gin kod ting'no. And kinwang'o ka nitiere kanisa midhiye ok ase kanisa moro amora to kapo ni kanisa moro amora ma ng'ato dhiye kar lamo awach ni kar lamo nikech wan nyaka kod dinde mopogore opogore ka moro amora midhiye e lamo onge kod chenro maber ma gidwaro mondo gitieg go rawere to onegi par maber kaka janyuol kata jarit mar nyathi. Fadhali wuothi kilomita 3 kata 2 mondo idhi yud kama oketie okang' nikech mano kende kore kony mwabro bedo go kendo an gi chir kang'eyo ni kanisa kowuok oko maber kata obedo ni moko nitie ma osemiyo Gen Z obedo kod kiawa mang'eny to nitiere ng'enygi ma pod rito wach Nyasaye nikech Nyasaye to en Nyasaye. Ai we asoma ne moko kuom ote kendo kapok